Mana kwa dhi nyime. Kar violence kae matimre in family setting nitie gimoro miluongo ni cycle of violence. Cycle of violence manisha niya gimoro chako matin. Yudo ka maybe setting mar mudake maybe udak informal settlement kaka wan jomodak Ibira. Yudo ni odwa ni tin obiro to pinji ni an wachamo kawuono wacha gintie dot kae. To sebedo ko biro pile to yudo ka gigo nitie kanyo he has not been questioning. Koro kawuono chieng' no question. Chieng' moro kendo budho sometime o create attention mar gimoro ma different. Wacho mana niya mizi vitu zinanifanyanga zinanikasirisha. Chieng' moro ngisinia ingina nyalo goyi chieng' moro abiro pami matek nyako. Amiyo kata kamiyo wacho ni chieng' moro abiro goyi wuoyi. Much violence simple both side ok ni male kende ok ni female kende ma inyore. Nikech gender ne dhako gi dichuo. Koro chipo chieng' moro ka kose create that tension chopo extend ma koro fear osedonjo kuomi. Ibed ngama dichuo ibed ngama miyo. Koro chieng' moro take an action. Ogoyi. Koro gini kendo bang' goyi onge kaka onyalo cycle you back to the calm session. Ongise ni oh pole it was an anger in trigger obiro gi gift. Chino kerni flower ido ka maybe ka dwe manyien en Valentine. Sharon ochwadi flower manyien gi candies. Kendo bang' flower ni ubido kendo ka gimoro timore kendo bedo cycle. Koro with this thing obedo continuous. Obedo continuous. Mane mi yudo ni ya sometimes nitie issue moro monotokelezea ngama miyo no time chuore ka chuoro nindo. Bogo chuore gi chuma ba chuoro to. Wach ngano sebedo kitimo ne gini to obedo pain da. Mna gik madik bende nitiere kwa nata malo minego godo ganda. Koro yudo ka gi issues gi omedore koro chopo time ma ngato obedo nab en moro miya katigoye oko react. Koro issues go pele koro yudo ka ngato chopo extend ma koro ngato blow out. Mon mido ngato nego nyawadgi. Ngato ok ngado nyawadgi. Koro yudo mostly yudo ka physical violence ngeny informal settlement. Ogoyi in gi black eye. Ibebi tiyo kumoro chuno ni koro kinyi ngato chako manyo makeup rango kofi iwicho. Koro some of the issues monotokelezea ndalo moko notimo research makeup osebedo ka tool ma women tiyo go to hide scars. Utuni ati office koro dakadhina dekan gi black eye uwicho makeup. So that's some of the issues mosebedo ka timore mostly informal settlement. Alafu yudo ni issue kaka mar trigger nyalo bedo issues mapeti. Maybe trigger niya okati mitiyo kendi. Financially instability family setting. Yudo ka maybe one party ma bedo finance everything in this house. Koro bedo matek ngato moro neno overwhelmed. Alafu maybe one party ok understand nyawadigi because of the current situation kod inflation mosebedo katimre piny wa kae. Chal marach mar uchumi. Pek mar ngima. Koro yudo ka bedo matek ngato oneno ni anotiyo en moti ahinya moingo nyawadgi. Koro an personally aneno ni ka ngato poko donje keny orom ni dhi marriage counseling. Waelewana. Ka in case chiemoro tich matiyo omoko kata orumo wachako gi pesa mangeny maloya. Wachako gi kanye. Koro mende wane sources mar finances wa en mane. Ka an in maybe mitiyo kendi tano kati. Wanyalo konyere nade. Mende bills no mantie odwa kae wachul. The same time wanyalo invest, wanyalo jitengeneza. Nwach tichen gima nyalo rumo. Nyalo chiyo kawuono gokinyi to dikni resignation letter yudi mesani. Ichako gi kanye. Chako gi kanye. Koro gi kailago oromo ni wan joma mine karachiel gi chuo wariwo paro. Kwaseriwo paro ekwaneno kwa donjo gi issues manyalo affect wa directly. Nwach issues nyalo bedo kata niya kandalo ma iga mokalo nitie koth moro monochuo maduong' cha. Uparo kane results no biro kibira nitie miyo monotho gi nyathine. Koro time no kono timo food distribution gimoro notokeleza chuo noringo mon gi nyithindo. Koro mino dong maybe an housewife onge source mar income. Breadwinner ringo. Uneno ni koro setting kumochopo ni yae awezi. The same time ndalo covid mon moko mangeny nodongi ute kende gi nyithindo chuo noringo. Koro issues gi nyalo bedo ni ya koneni to o feel like mbona chakuja na food mbona nyumba jalipa rent na kelo koko mangeny e setting wa mar keny mentie. Koro gika ilago ka ji nyalo bedo wabedo piny wawinjore kiparo kapok wadonje keny. Wange ni ya wadoro keny wate. Paro maliwa inya. Zak kinchire kaunti ma Kisumo kanyo parni